Geno mara nyakora mogeni ntiere godhiambo makare otieno mari teri maber rwakni machiegni mar yudo weche manyien mag oimore mana kae Ramogi TV nyakora mogeni chieng' mar 12 dwe mar 5 2024. Ageno ni seikore makare mondo koro wamiyi ng'eyo kuom gik mosetimore konde duto mopogore pacho ka bende wamedo nyisi mago matimore nyakora mogi mag oting'o weche mag paro makoro nyuolore kotenre gi weche mag budget makori medo losi sani nyakora mogi kachiel kod paro ma duond buche mopogore koting'o Azimio la Umoja One Kenya ni godo ewi paro makama. Kopogore kod mano nyakora mogi weche mag ikruok ne yepo mag sikunde odiochieng' makiny en mawagoye wang'wa kendo wang'iyo ni to chal mag sikunde chal nade, gin okenge mage ma sirikal oketo to gin mage ma jopiny bende wacho kotende kod yepo mag sikunde odiochieng' makiny. Magi to kod mathoth nyakora mogi rwakni machiegni. Mokwongo wayud thuond weche. Moko kuom sikunde pod ni kod midhiero mar rwako jopuonjre odiochieng' makiny ka koro yepo to timore ayanga kaka sirikal machini nyakora mogi timo mos kaluwore kod ng'ikruok makamano kanyisi ni miwapachi inyalo dikono e nambari 3600 kata mana bende mbui mar Facebook en Ramogi TV Kenya, YouTube Ramogi TV Kenya. Subscribe kaponi pok iriwori kodwa e mbui mar YouTube nyakora mogi. Mbui mar X en @Ramogi TV KE. Kopogore kod mano nyakora mogi bende nyalo weche gi ka ifollow ana wuon Facebook page mar George Bati Daddy Cool. Machiegni jaloko mara iluongo ni Elizabeth Otieno, nyinga en George Bati. Oganda jo Kenya oketo wange kagirito pek mabiro nyime mar choko osuru bang' migawo mar omenda kelo paro mar chik mar omenda mabiro medo osuru e moko kuom mwandu ma itiyo godo e kinde ka kinde pacho ka. Ranyisi en osuru makoro idhi medi nengo mokati, weche mag nyamburko kaachiel kod goyo punda e kind chenro mamoko. Jolony weche mag osuru bende chiwo pachgi e wi paro mar chikno. Jachung weche marwa Ken Muga miyo ler ewi ripodni. Oganda jo Kenya nyaka koro ikre ne kinde mapek mbele bang' piny owacho keto paro mar medo osuru e moko kuom mwandu ma oganda jo Kenya tiyo godo. Mkate mathoth oganda jo Kenya tiyogo ma osebedo ka ok juoge osuru koro ibiro juoge osuru mar VAT mar 16%, kama koro biro medo nengo mar makati mar gram 400 gi siling 10. Ma dhi keto ngima oganda jo Kenya kama nade? Jalony weche mag osuru Zakayo Masiro chiwo pache. Sirikal bro ng'iyo gima ji tiyogo ahinya. Gima ji tiyogo ahinya ni gin sure ni nyaka gitimre nade, nyaka giyudi osuru. Ok inyal dak ni ok icham mkati. Kata ni koro ot mi chame mkati, koro gin giwe mkati, gidhi manyo maybe rabuon e chiro some distance away, ni gidwa timo ang'o? Ni gidwa tedo ni koro mkati. Kiduogi go kwani paro pes dhi chiro dhi manyo rabuon miduo. Gi pes yudo mkati supermarket maybe titika. Iwacho ni wawe atimra nade? Atigi mkati. E paro manyien mar omenda no, weg nyamburko biro chulo osuru mar bedo gi nyamburko ma en 2.5% mar nengo nyamburko margi, osuru ma ibiro kawe kinde ng'ado okumba mar nyamburko ma ing'ado higa ka higa, omenda manie kinde Sh5,000 nyaka Sh100,000 kaluwore kod kit nyamburko. Kata kamano, nyamburko mag piny owacho mamalo kaachiel kod mago mag kaunti kanyakla kod mago mag obila mag jolweny to kod weg nyamburko ma ok chulo osuru e bwo chik mar namba 179 bende ok bi chulo osuru no. Weg apiko bende ok owe chien, gibiro chulo osuru mar 10%. Jolony weche mag omenda to kod osuru wacho ni okang' makama biro medo osigo ne weg nyamburko to kaachiel kod apiko kaluwore nitiere osuru mamoko ma bende gichulo. Mtokni gi kokelgi
gi attract gimiluongo ni import duty. Tiende ni osuru migoyo ewi bei mar kilo mtokano. Kosekele landing cost kata wach ni kuchopo port of Mombasa kacho timne clearance kila kitu. Cost neno imede ka 25% miluongo ni import duty. Import duty no wiye kanyo koserewe import duty gi landing cost chaki kitu usuru mar 16% miluongo ni VAT. Okay? Already advanced tax exists. Tiende ni MTA samoa uweni. Kaki tugo gichako kendo gikelo ma George johala dhi neno matek nikech goyare kata mna 2.5% mar 1 million. Wache ni mtoka nengo ne masani makitere e chiro tinyalo usego en 1 million. 2.5% en pesa. Gini ko biro kama in a way obende en gi effect economy. Tinani jok madwa nyiewo mtoka bro paro diriyo. Jomath mag divai kata wine biro chulo osuru mar siling 243 gotongla 4 kuom lita ka lita. Ka jomath mag kit kong'o ma ong'ere kaka spirit to kod whisky biro chulo osuru maromo siling 356 kod tongla 4. Osuru mar bia to ibiro duoki nyaka gi siling 142 kod tongla 4 kuwuok e siling 253. Osuru ma ijuogo ewi omenda mar goyo sime kata mago mag teko mbui miluongo ni data biro medore kawuok e 15% nyaka 20%. Ka jogo magin jogo punda bende osuru margi dhi medore nyaka 20% kowuok e 12.5%. Jolony kata kamano wacho ni goyo punda ok nyal wiro chung' ni mar osedonjo e rembo ganda mathoth ma pacho ka. Wawach kata ni bet kata mna gi 100 per day. Samoro gi miyudo onge. Tich medhi yebe otimre nade? Onge. Idhi timamo. The next thing nyathi biro dhi kwalo janyuolne kata biro kwalo neighbor kata dhi kwalo gwend jirani. No dhi timre nade? Odwa dhi uso. Mondo yud pesa motimo nade? Mogo punda. Technology is running the world right now. Idhi timanye pesa aje tisekete tiseore. In 5 minutes transaction no utimru nade? Utieko. Idhi wacho ni nyalo dak sani monge pesa. Mwandu mamoko mabende ibiro medi osuru gin kaka yedhe mageng'o suna, mwandu ma iboyo godo chai, chiemb jamni kod yedhe kute ma itiyo godo pur kod pith. Jolony kata kamano kwayo piny owacho mondo mi odewi oganda jo Kenya e kinde ma ikawo osuru makamago mondo mi gigeng' osuru mamalo manyalo hinyo oganda kendo neno ni gitiyo kod omenda go e yore ma owinjore. In some countries kata mana East African community kende ntie VAT is 18%. Lakini gineno ber ok giywaga ahinya. Wayuak nikech samoro gima osuru timo malong'o do japiny ok timre nade ok ne. Kata in between ntie lal moko mabet through corruption inge no oma sirikal owito pesa maromo kama sirikal owito pesa maromo kama pesa mano oseguro e lwet japiny modhi ire. Koro sirikal mondo tem sama gimedo osuru to service delivery margi bedo malo. Ma biro kinde mamoko kuom chike mag omenda mane okadhi higa mokalo pod ok ochak keto e tim. Ken Muga, Ramogi TV. Konsure ni jotelo mag Azimio la Umoja One Kenya obwogo bago ng'anyo kapo ni od bura okalo paro mar chik mar omenda ma higani. Jotelo koka otelnegi kod Martha Karua wacho ni paro mar chikno oting'o osuru mabiro kelo pek ne oganda jo Kenya. Gari haijalishi ni gari ya aina gani, wakipitisha ile hoja wameweka kwa bunge, utakuwa unalipa circulation tax. Hiyo inalingana tu na ile poll tax mzungu alitutosha wakati ambao tulikuwa kwa ukoloni. Kodi ni lazima ilipwe sababu lazima serikali ipate pesa ya kujiendelesha. Lakini huwezi ukatosha kodi mpaka utaondoa chakula kwa sahani ya mnyonge. Huwezi ukatosha kodi mpaka ukafanya mtoto wa mnyonge alale njaa na akose kwenda shule. Jaod bura ma Kiaru Ndindi Nyoro mabende en jakom mar komiti mar bajet od bura mamalo jiwo jo Kenya ni kik bed kod kihondko ewi bajet mar komenda 2024-2025 ni mar paro mar chik mar omenda no kod bajet pod ibiro rangie kendo ibiro goye mbaka kapok okadhe. Nyoro loso e nyasi mar solomenda e kanisa mar PCA mantiere Narok kama okoni Kenya osegoyo kang' manyime keto ler ne jopiny ewi chenro mag sirikal karanyisi en kaka ute mag fwambo osebedo kamenyo piny owacho manitie kod chenro ma sirikal timo. Ne otene kod jotelo mamoko mabende
omedo jo komiti mar od bura mar rango weche mag budget mondo chwal agenda mag jopuonj mag junior secondary mondo migi orak maongirore. So katika hii mambo nimeona ya mambo ya finance bill ya 2024, ile iko ni proposal from the National Treasury. When the proposal from the National Treasury comes to Parliament, that is when the main process begins. So yale yote tumeona ni proposal. I want to assure the Kenyan people in the entire process of making the finance bill to become a finance act, all Kenyans' voices will be heard. Kuna watu walienda kotini wakasema employment ya intern teachers ikuwe declared illegal, na kotini wakakubaliana nao wakadeclare kwamba employment ya walimu wa TSC is illegal. Sisi kama wanakamati ya education, we do not agree with that decision. We respect the decision of the court, but we do not agree with it. Sisi tumeadvise TSC wa appeal against your decision ya kusema kwamba ati walimu ambao waliandikwa kupitia internship ati ni legal. We do not agree with that decision. So Bwana Nyoro, tunaomba hivi, kwa sababu iko kila mahali kwa hii budget ya mwaka huu, kwa sababu wewe ni chairman ya budget na tunakuamini ya kwamba mtafute pesa kama kamati ya budget au walimu waweze kuandikwa on permanent and pensionable terms so that waweze kukaa vizuri kama watu wengine. Nakuramogi gimatini seche 24 to sikunde yao moko kuom sikunde manyocha ne oula mapek oketho pod dhi nyime ka iloso klese mag somo ka jokanyo mag somo to koro kwayo sikunde ma okio kod sikundego mondo rwakre jopuonjre ma biro limogi mondo odhi nyime kod somo. Kaka Judith Omondi lero, sikunde mamoko ma klese ni kare, Judith ywak ni yore richo kendo nyalo kelo midhiero ne jopuonjre ma odonjo e sikul odiochieng' makiny. Ma en skund primar ma Toyi e boma ma Nairobi. Toyi en achiel kuom skunde manyicha midhiero mar oula oketho mwandu mage kod klese mag somo. Gimatin ne seche 24 to yaw skul, klese maka pod iloso. Eka irudo chuodho mag simiti kendo imono godier udi mag klese manyicha oula oketho. Mana Nairobi ka, bende walimo kar jot mar ji manyicha oula orocho utegi, ka bende en skul ma jopuonjre some. Ruoth maka konigi kore mar daro ji duto kapok ochopo kinyi mar wuok tich. Tutafanya hivi siku ya leo, hata tayari tunaandika all the household so that waweze kuwa sorted out, so that waweze ku move as quickly as possible ndio darasa siweze kuendelea. Ka jonyuol man gi jopuonjre to pod kiare kaka ne gitim gi nyithindo. Ot mar dok dakie, buge kod uniform ma nyithindo nyalo dok go e skul bende ne oywer te. Hatuna vitabu wala uniform. Sasa unajua mtoto wangu ako nursery na kuna mwingine ako class 7 na mwingine ako form 1. Sasa na vitabu zilienda na maji kwa sababu maji ilivyoja ilijaa kitu saa 6 usiku. Ilitushtua tu kwa usingizi. Sasa unaona uokoe mtoto ama ukiwa na kitambulisho ndio kimbilie uchukue na mtoto. Skunde moko mabende walimo maula ne okoketho ahinya to ji yuago gimoro achiel. Ndara ma jopuonjre tiyogo mondo chopie skul. Watoto wa shule wanateseka sana. Kila asubuhi gari zinakwama, zinavunja springs, inakuwa ni gharama kubwa sana. Kwa hivyo kama ingewezekana hii barabara itengenezwe kama dharura, kama emergency vile imeharibika sana, tumeshindwa kabisa kuendelea na maisha huku sababu ya barabara. Bende motelo ne yepo walimo ute uso buge kod uniform, johala koni jonyuol manyiewo uniform manyien tin kendo machopo to yuagore mokalo. Kazi nayo imekuwa chini sana kulingana na hizo miaka zingine. Customer tukimwambia shati ni 500 bado anaona kama umemfinyilia na sisi pia vile tunatengeneza lazima upate faida ya 10 bob, 5 bob. Jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonj KNUT Collins Oyu to kwayo jonyuol mondo miyo jiwre mar tero jopuonjre e skul wuok tich kendo bende kwayo jopuonj madongo mondo kik riemb jopuonjre mawuok e skunde ma oula orocheo somo. To wasiro sirikal e wach mani mok nyal donjre, kik chuny nyithindo gidhiye, kik chuny jopuonj be gidhiye. To in kaka janyuol, ka nyathini nitie kama dodhi e skul, onge japuonj ma kik same donjo e skul kodwa somo. Skunde wayaw chieng' wuok tich. Kata bende migao mar somo nyicha okoni dhi losi yore mag neno ni jopuonjre duto somo
Migao mar arita e oboke magigolo odhiambo makawuono oyango ni skunde manyicha Oroch kod Oula biro deko kapok oyawi e kinde ma pod iloso mwandu mane okethore kaluwore gi oula mapek. Judith Omondi, Ramogi TV. Kausura ni jagoro mongirore migao mar arita kwe Dr. Raymond Omolo nyiso jonyuol duto mapacho ka ni oikre ne yepo sikunde odiechieng' makiny ni mar okenge makare oseketi neno ni nyithindo duto odonje skul kendo chenro odhi kare. Owacho ni sirikal mamalo dhi neno ni chenro odhi kare kata obedo ni nitiere sikunde mawacho oula pod nyoinyo kendo nyalo deko yepo margi. Oyango ni piny owacho biro medo neno kendo ne gimedo chung' kod jogo ma oula nyocha ne omiyo midhiero. Ne oloso e kanisa mar St. Peter's ACK manitiere Yahero Nyando sub-county e county ma Kisumu. As we take back our children to school tomorrow, we have put enough mechanisms in place so that they can safely get back to the schools. And we will constantly be monitoring, working together with the Ministry of Education and all the schools, whether they are government sponsored or whether they are sponsored by the churches like the Anglican Church. We continue to appreciate the work that you do, and as a government we will stand with you. We thank you, PS, because you were instrumental in some of the things we've done in Kabonyo, Ganyagwal, trying to put dikes in Kisumu East, trying to put dikes in Nyakach and in other places. But I think we need to do much more. We need a permanent solution. And that permanent solution, I believe, will be achieved if we not only complete the Soin Dam so that we don't blame governor here, but also adopting other measures to ensure that we bank our rivers so that water can flow straight into the lake. This region would have developed more if people are able to have secure settlement where you do not have to worry about floods. But they have to start all over again every year. Your house is submerged. You have to start the next year. After you start and you are almost stabilizing, another rain comes and you have to lose your property. I think it is, we hope we have as a nation must work and provide a lasting solution. Familia bura mosebedo kawo jote skunde mane oketi kaka kuonde reso jogo mapio oula odari miechgi e kar chung'od bura makarachuonyo osedar e sikundego mar chiwo thuolo ne chenro mag somo kayao ayanga sikunde odiechieng' makiny. Kata odoko ni familiago oluwo chik mar sirikal kendo dar e sikundego, midhiero mamoko pod ochomo gi ng'ong'o e kanisa kod kuonde mamoko magiringo mondo gidhi gibuore. Jafwambo marwa ma Homa Bay Yale Beach nigi ler mar wach. Ma en kanisa dwen ma osodo makoro lokore ka jot manyien ne moko kuom familia 580 ma osebedo ko jot e skul primar mosodo gi skul sekondar mosodo moingo dwe achiel sani nyaka ne oula dar gi miechgi. Oganda gi pod ok nyal dok e utegi ma pod pi oluoro ma oketo diere, ka moko bende utegi ne pi oruombo piny kendo giwacho ni ochunogi mondo giwe skundego thuolo. Wadhi manyo mier man malo manyalo dake kata kanisni. Wan go so SDA Church, wan gi kanisni mamoko be moluorwa ka. Koro ji dhi pogore, ng'ato dhi dak kama oyude thuolo. Gima dhi mombedo moridore kabisa molo kaka ne nitie nikech pod wabro dwaro kony mondo mi kony wayud kaka wanyalo medo chiemo kuonde ma dhie kuonde. E kanise makoro gidhi jotego gikwayo piny owacho kod migepe mamoko mondo yochwalnegi e kony nikech pod gin gi lwetgi nono kendo onge kaka ginyalo konyore kata weche mag chiemo. Ok oyot ahinya kaluwore nikech koro oganda ng'eny, maisha bende koro tek kanyo. Yuto bende ok nyal bedo maber, wan gi pek kuondego eko. Japuonj maduong' e skul primar mosodo Walter Owino wacho ni gin kod pek maonge kaka jopuonjre dhi konyore yo makare skundno chakre odiechieng' makiny nikech chope opong' ka thoth klese bende chal gi ok beyo. One kaka school, we are prepared to begin learning tomorrow. Classes mane gitiyo go kodong kaber ahinya nikech ne gitiyo kanyo gi mach biro koro ka gilel chope bende giwe ka koro pong' o kaka nitie din chon machono ni nyako boy ywagi. To e skund primar ma Kubuya ma bende osebedo kara jot mag familia moingo 300 bende dong' nono kama kuom familia go e kogolo ywak margi ionge kaka nyithindgi kiny odhi skul nikech gige mag somo kama oting'o buge ne pi oula oketho ka gidwa ni sirikal okaw ting' mag nyithindgi go e kotamni. Piny oywero gige wate ma udi bende moko dhi kod bathgi to nyithi sikul gi uniform onge
lewni onge, buge onge, to pesa magidhigo be koro onge nikech yuto koro waonge go jowadwa. Koro sama wan go ni, wan gi sida, kaka nyithindo gidwa dok sikul, be ok nenwa. Kwakwayo sirikal, ka giyie, to gin kaka nyithindwa ginyalo dhi sikul, wadwaro uniform, wadwaro buge, jowadwa, to koda wakwayo sirikal ni ka giyie, to pesa mata ma nyithindo donjogo ni jowadwa, mondo sirikal ochulnwa, kapod wadhi chako ka wadhi jwero, ki wadhi chako jwero manyien. Awakwa sirikal ni mondo kelnwa buge ne nyithindo, tamni be mana kaka nyawadwa sewacho ni tamni mondo wenwa kaka wanyalo chulo fee onge. Kaka nyithindo dwa bire sikul kata mana gambut ma nyithindo dwa rwako, pi pod ng'eny maonge kaka wanyalo timo. Ruoth Makubuya okone giseiko kanise mopogore alworano mondo familia go ekodhi oyude resruok. Wase identify some churches ma sama wan go ni nitie jogo manosedar mwasetero ma already ose camp e churches go. E sama wantie go ni nitie jogo manok ma pod wadong go e school ka. Gin bende pod wang'iyo kama wadhi tero go godhiambo sama wan go ni mondo kiny ka school chakore to ok wabed gi tabu. Skund primar Makubuya ka endi en achiel kuom skunde mosebedo kar jot mag familia buora bang' ka piola ne osedaro gi miechgi. Sani koro chunogi mondo giwuog e skunde gi eki mar chiwo thuolo ne jopuonje makiny chako ayanga chenro mar somo odiochieng' makiny. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Kowuok Homa Bay nyaka Ramogi oduogo nyaka gwenge mamoko bende motende kod mago mag piola. Kama yudo ni migawo mar pur oyango ne koth mapek kama osebedo ka chwe pacho ka osekelo kethruok mar cham mantie puothe maromo hekalo 60 e pacho ka mangima ka familia moyo 10,000 bende odong' ka kwano lal. Ma timore ka midhiero mag oula pod medo neno e moko kuom gwenge mathur ka. Jafwambo marwa Walter Nyambaga miyo lere wi chal mar oula e pacho ka. Kalore kod oula makoch mosekelo midhiero mapek pacho ka, oganda kwano lal mararieya e gwenge mopogore opogore. E kaunti ma Bomet, ringre ng'at achiel oyudi ka moko ariyo to pod imanyo bang' kane oula oywero gi ndalo 3 mokalo e aora molenguruon. Ji adego ne nyamburko margi onyumore aora bang' oula mane ochokore Silebwet muomo. Gari ikatumbukia kwa mto, so vile sahi mvua ni mingi, maji ni mingi, kuwaokoa ikakuwa ngumu. My dad was a very generous man. Walikuwa wanaenda for some shopping in Silibwet with my mom. So they met, there were some villagers, wakapewa lift. Only the little they know that was their last time. Mageti murekalal mago ulago, mutingo nyaka mardayo kore nyakware. Iki bang' wito ngimagi e cho, mani ostianyore kaluwore kod oula e gweng' ma Matungulu e kaunti ma Machakos. E pacho ka mangima, maromo eka 60 mag puothe oula noketho. Ka jagoro mongire migawo mar pur kod pith, Paul Rono, kaloso chep serire gweng' ma Kipkelion, e kinde pogo kothe mag avocado 5,000, okoni piny owacho kao nonro mag jopur, kendo biro timo negi chudo makende. Kama wizara wa kilimo tunatembea Kenya mzima kuhakikisha kwamba wakulima wamepata usaidizi ya kutosha, hasa kwa maneno ya mafuriko, kwa maneno ya mimea yao. Kwa sababu tumeona ya kwamba hii mvua imeharibu mimea kadhaa na wakulima kadhaa wamepatwa na shida kadhaa. Kama leo tumepata ya kwamba karibu wakulima 10,000 mimea zao zimeharibika. E kaunti ma Isiolo, chenro mag reso ji ma oula odare mieregi kendo jot matek dhi nyime kaluoro nitiere ni ginyalo gamo tuoche maricho ma bende oyangore. Sehemu mingi ya Kenya imeathirika sababu ya janga la maji kuchukua mabomba, makazi, manyumba, hata watu wengine wamepoteza maisha. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jatend piny William Ruto ojiwo jodolo ma pacho ka mondo mi olemne Kenya kaluwore kod midhiero mathoro gore kuom jopiny. Ruto ma olose kanisa mar Sitam Valley Road Nairobi ojiwo jodolo ni oket jopuonjre kod sikunde bende lamo e kinde ni maula osebedo kasando piny. Let me say, our children are opening school on Monday, tomorrow. I want you to pray over our children so that when they go to school, they be safe and they can get what education offers, and they can also be mentored
into responsible citizens. Even in the midst of many challenges, it is well. I am reminded of the words of Daniel 11:32 that says, "But those who know their God, they will be strong." Erokamano Nyakoromogi, mano bende makelo wa giko kata giko mar tielo mokwongo mar weche manyien mag oimore kama bende wadhi e yweyo mana matin. Tielo mokwongo no ka waduogo Nyakoromogi pod wan gi weche mamoko moting'o nyaka mago ma kaka itiyo kod omenda e counties, weche mag siasa ma Migori kod duond jodolo. Nyakoromogi ka jatend piny okwayo jodolo mondo olam ne piny Kenya. Kasto bende bang'e no wan kod mabende otende kod weche mag neno ni arito jore kapok ang' wadhi e weche mag tuke. Tielo mokwongo dhi e yweyo gi kanyo Nyakoromogi. Ne joma bende osendiko na walidhe moko kuom ote magu ma uoro ka. Wine Janabi Kantiro Yani Masai wacho ni osuru no dhi nego jopiny, sirikal be nyaka nen oroma ne jo Kenya. Mkati okacham mano Benta Raila kawuok Dunga wacho kamano. Erokamano Benta inero isekwero mkati. Eriko Nikodemo kuchunga Kenya mkago dadi cool mosna alo Nyakigo. An Kenya ni koro ni akia gima dhi timo nikech oroma go osuru. Canada adhi Burundi, okay? Mano kaka Erik Nikodemo penjore. Gwanda Kevin Wood Kosoko winjo maler ahinya. Kenya to chomo kamarach. Idwa choko osuru nyaka kuom maka. Wach malicha ahinya mano kaluwore kod Gwanda Kevin. Wuok Kosoko. Erokamano Nyakoromogi ji golo paro mopogore opogore. Sheni Atieno wacho ni osema kaka pile. Erokamano nya Evil Alando neno akentire Nairobi Madhare. Nancy Osodo Ramogi TV neno maler ahinya entire Awendo. Erokamano Hilary Osuta Odhiambo neno news kaentire Mbita. Ramogi ler maratari wacho kamano. Thanks Thomas Jesega bende wacho neno wayo makare kendo mora nye giweche manyien. Ramogi TV vera ahinya mano Nancy Osodo wacho kamano. Erokamano William Odhiambo Ochieng wuok Kisumo Kondele. Ramogi TV neno maler aduwa. Erokamano Blaze Calvins Atari Woja Jolwanda Semolo kendo wacho ni omor gi weche manyien. Watching live from Manyata Sub-County Mawendo. Erokamano kuom kete Ramogi TV. Kasto anoka Mavin Docs Ramogi TV neno maler gwenge mag Tasia Embakasi kendo weche manyien na molo no yo makare. James Jano live from Kisumu bende neno wa mane mbui mar Facebook kachiel kod Oga Prince Okeo. George Batira Ramogi TV neno maler gwenge mag Nyateke Makalda. Francis Wasona Wuod Nyaero ntiro yo mandigwa wacho ni weche manyien neno makare kendo maler. Wacho ni gik moko de mak dhogi. Dantes Japati wacho ni news maler ahinya ni Ligala Kabiero kendo mora ahinya gi weche manyien. Awiti Jarodi bende wacho ni Bati amor kod gikelo weche manyien yo makare kendo Ramogi TV neno maler. Vincent Kajomo watching from Gemrai sublocation North Nyakach Ward Nyakach Sub County wacho ni Happy Mother's Day. Nemin Koli from Gemrai sublocation in North Nyakach Ward. Okero kamano. Aneni malera ahinya kantire Sindo Mwalo manelongo Otis Manyakwar Nyawade kendo weche manyien choponwa e yo maler kod mino ilungo ni Lydia Tieno. Kero kamano. Okotho koth nyabo Nyobar kanitire Loka. Ramogi wacho ni neno maler. Asante sana Lantindi mano wuod kanyade nyal kinyi kantire Mbeta en bende. Thomas Yasegero kamano Ramogi TV neno maler adua kendo wacho ni Ramogi TV iko juu kabisa. Kasto Purity Agai nitiere gwenge mag Taveto penjo ni nyaka divai koro chuno iketi osuru. Wach mateka ahinya. Don Jamigori wacho ni yani en usuru after usuru. Loan deposit mar wacho ni loan deposit mar pikipiki BM 100 sani en 40k to kichako to pokichako chudo kochako med kendo 10% pikipiki idhi nyiewe 1400 yao. Kenya ni wejo Kenya wakule kiburi yao. Okay, wacho ni eno jony koro jo Kenya cham nyanyi gi Pastor Komborwa kachiel kod Ochieng kantiere Lego Pap Nyadiel. Erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV. Giki ni Nyakoromogi Morris Kisakwa wacho ni kwayo hai maber ne min gi Melda Gendia kachiel kod happy birthday jogite Janet Akoth Kisakwa kendo wenyo ni owacho ni en bendo weyo chamo mukati sani koro odamana mudo duma Januari nyaka Disemba. Kero kamano Nyakoromogi yiena mondo ka yuyo gi kanyo kaduogo polan gi weche mamoko manyien weche manyien mag oimore kik dhi mabor.
Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaweka shilingi 100, kaliwa hiyo 100, nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaweka shilingi 100, kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa, nikaniambia dadi, toa hiyo, usiache, toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza, ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mahali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza. Avieta ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Tunaweka ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusort. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Gonga ushinde chapa in seconds. Ni simple. Ingia gongagonga.com, register, deposit, wekelea stake yako na ugonge mamili. Game sasa iko in your hands. Cheza na pesa yako. Cash out winnings at your own time. Gonga ushinde sasa. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Gonga. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho neria marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasikwiri ni okan mama ukiche kilunga gi nying noero. Mama nyisi. Riuri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo. Lakini nitie kuma kete mami. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Machiegni kendo nyakoro mogi bang' wuok e yweyo machuok no koro wadhi nyime gi weche mamoko manyien. Ripod nonro mar janon buge omenda mag piny owacho kata Auditor General oyango ne penjo nitie ewi kaka tend county ma Siaya ne otiyo kod omenda e hiko omenda mag 2022-2023 kalore nitie moko kuom chudo makelo chich. Kalure kod ripodno, weche mag wuodhe ma pacho ka tiegruok mag jood bura mag kaunti ma Siaya kod moko kuom jotije mag piny owacho mag kaunti ma Siaya kanyakla kod chenro mag dongruok manochaki to kotieki gin weche ma omiyo janon buge omenda obedo kod penjo ne tend kaunti ma Siaya ewi kaka ne gitiyo kod omenda.
Tich adek juma mokalo chenro manono tij omenda e kaunti ma Siaya kaluwore kod lipot mar janon buge omenda mag sirikal kata Auditor General e omenda 2022-2023 ne ochakore. Chenrono ne opong' kod chochni bang' thoth jotend migepe mag kaunti ma Siaya manowinjo bed ni chopo mar duoko penjo ewi kaka omenda ne otigodo ne orem mar chopo. Chenro mar nono jotend migepego dhi nyime kuom ndalo 5 kochakore tich adek mokalo. Kaluwore kod ripod nonro mar janon buge omenda mag piny owacho ma idendo ni Auditor General, penjo medo nyuolore kaka tend kaunti ma Siaya ne otiyo kod omenda manoket e lwetgi mar tayo chenro mopogore opogore e omenda 2022-2023. Moko kuom weche manyuolo penjo ting'o wuodhe ma pacho ka, weche mag tiegruok, chulo gope ma dho ngere dendo ni pending bills kod weche mag tayo chenro mopogore opogore mag dongruok e kaunti ma Siaya ma nyaka sani pod ochung'. Ewi weche mag tiegruok kod chudo mamoko, janon buge omenda mag sirikal oyango ni tend kaunti ma Siaya ne ochiwo milion 7,903 ne MCAs mane dhi e weche mag bajet e boma ma Kisumu, kendo kata obedo ni tend kaunti olero ni ma ok ne en mar mino bad MCAs ma owinjo bed ni keto nyong'ong ne sirikal mar kauntino. Penjo en gima omiyo tend kaunti ne ochulo omenda ma kamano ne tich ma owinjo bed ni MCAs timo kokalo e bajet margi mar od bura. Bende oyangore ni tend kaunti ne ochulo siling 854 ne tiegruok mag MCAs moko adek, chudo ma janon buge omenda koni ok oyang kore maler. Janon buge mag omenda penjo gima omiyo omenda go nomiyi MCAs achiel kachiel ma ok ochul ng'at mane owinjo bed ni miyogi tiegruok kata kama ne giyude tiegruok. Mana e weche mag tiegruok, oyangore ni tend kaunti ma Siaya ne omiyo MCAs moko 12 milion achiel moro ka moro, kata kamano onge ler ewi tiegruok mane gitimo. Jotije moko bende ne omi milion 17,631,891 ne tiegruok, kendo omigi balang' maromo milion 25,771,730 ne tiegruok ma kore gatache janon buge mag omenda koni ok nyal yango adier mare. E gedo mar klas mar ECD e sikund praimar ma Kirindo ma nyaka sani pod ochung', janon buge omenda oyango ni tarik 30 dwe mar 6 2023, jal manomiyo rak ne osechul milion 2,570,332 kuom milion 3,888 kod 53 manowinjo bed ni gedo no kawo. Kata kamano, gedo ok dhi nyime, kendo onge gimoro amora manyiso ni gedo no ibiro tim. Bende to owuok ewi gedo mar teseni nyamburko ma Siaya manowinjo bed ni muonyo milion 23,14,867, kendo gedo mare nowinjo bed ni rumo tarik 22 dwe mar 2 2021. Nonro yango ni tend kaunti ma Siaya noduogo chungo ragno tarik 2 dwe mar 6 higa mokalo, ka kontrakta nosechul milion 17,522,978. Wach gedo mar chiro ma Okwala bende onyuolo to e bug nonro mar janon buge omenda mag sirikal. Lipot yango ni chiro no ma gedo mare nowinjo bed ni kawo milion 5,740,187 gotonglo 46, kendo gedo mare nowinjo bed ni kawo dweche 16. Tije kaka loso dier ot, tudo sitima kod kuonde uso pok otieki ka milion 4,252,545 mag jopiny to ne osechul kambi manomiyo rak. Gedo mar chiro ma Nyadorera mane owinjo bed ni chakore dwe mar 3 higa mar 2022, kendo nowinjo bed ni kawo milion 11,665,784, gedo mane owinjo bed ni tieko e dweche 16. Nonro ma otim dwe mar 11 higa mokalo yango ni tich pod ne ochung', kata obedo ni milion 8,532,406 ne osechul wuon orak. Ka gedo mar chiro ma Akala kod Ramba bende nyuolo penjo ewi kaka omenda notiyo. E weche mag wuodhe ma itimo e pacho ka bende okelo to kaluwore kod nonro mar janon buge omenda mag sirikal ma otim e kaunti ma Siaya. Nonro yango ni kar bedo ni riside ma itiyo godo yango wuoth nyiso ni tend kaunti ma Siaya ne otiyo kod milion 425,830,173. Buge mag omenda to yango ni kaunti no ne otiyo kod milion 436,397 kod 99, kendo nyuolo penjo kaka ne oti kod milion 10,566,926 ma ok nyal yangi. Bendo yangore ni milion 2,485 ne ochul ne wuodhe mag MCAs moko 4, kata obedo ni od bura mar kaunti no ni kod bajet mare mowinjo bed ni tiyo godo ne chenro mag tayo wuodhe mag MCAs. Koro gi sama penjogo medo nyuolore kamano to nonro bende timo mar yango adieri wi weche machal kod mago nyakoro mugodhe ne kaunti ma Migori. Jotend kanisa e kaunti ma Migori okwayo josiasa e kaunti no mondo were kod siasa mag koko kendo giket maino margi e chenro mag dongruok ka giloso e kinde lam mar rapar jawer Florence Robert e kanisa mar International Gospel Ministry. Jodologo wacho ni siasa mar koko ma osenenore e kaunti ma Migori dhi thiro weche mag dongruok. Jodologo kamoting'o Joel Amonde kod Bishop Walter Ogwada wacho ni gichano gwelo jotend siasa mondo gikel kwe kindgi. Kaka jodolo kwa nyali mondo ji ochak siasa sani. Siasa nyoe kwa ae.
kendo ka koko nitiere kendo campaign dhi mbele tamo watimo kata mana tijewa mag dongruok kaka jo kanisa. Ka ng'ato nyo oseyier mbunge, utitich mbunge nyaka 2027. Ka ng'ato nyo yier idara manyo yieri ni mamondi tiye, ok inyal chako pingo ng'ato ka time mare poko gik. Sama time mare ogike kwa biro wacho ni nyo wayieri higa bich okitimo mage. Bishops, we are going to call upon those leaders to come so that we reconcile them. If there is forgiveness, then they will do that forgiveness in advance. Amen. We want them to forgive one another. In areas where they have loggerheads, we want them to come together. The development will come when we are working in unity. Without unity, then is fight, division all over. Obila sub-county Marongo chako timo nonro ka otendre koda nek mar miyo moro ma jaohala ma oyangi kaka Elizabeth Anyango ma jahigni 42 manyotimore otieno ma piny orugodo kawuono. Ringre jaohala no ne oyudi e wi otandane kod moko kuom anyuola mare manodhi lime. Miyono ne oyudi ka nitiere kod hinyruok e ng'ute. Ruoth ma orito location ma Southwest Kamagambo, Maurice Ayeko, wacho ni miyono ne onegi kod joma pok oyangi ka nyaka sani koro nonro dhi nyime. Community, we are in a somber mood because of what has happened. It is something that is unheard of in this place. It is true that she's gone. Somebody has taken away her life. We can't comprehend, we can't understand. It is clearly that security issues is something that is highly questionable in this place now that such an incident has occurred. As a people of this place, we are kindly asking the government to do the due diligence. Let them get into the depth of the cause of Nyagem's death. And as a people, we will really want to know that. And moving forward, we are only requesting that we want peace that had already been in Chamgwadu to move on that way. Because we are not going to feel safe when such incidents or such things are happening. Yoyote ambaye anaweza kuwa na ujumbe yoyote kuhusu hili jambo, inafaa sisi tupate hiyo. Si atangaze hadharani, lakini tupate kwa ziri, ndipo tutaona tunaanzia wapi. Kwa sababu jambo kama hii si sana la busara, lakini inaudhi. Kawang'iyo weche mag somo ni jopuonjre ma kwan gi oingo 12,200 mawuok e familia mayutogi ni piny kar chung od bura Marangwe oyudo fungruok e kinde ma iyawo ayanga sikunde odiechieng' ma kiny bang' agulu mar dongruok. NGCDF e kar chung od burano chiwonegi omenda maromo $50 mar jolosombgi. Jopuonjrego mane oyudo pok mag omendago somo e sikunde mag sekondar, kuonde tiegruok mag mbalariany kod kuonde tiegruok mamoko. Jaod bura Marangwe Dr. Lilian Gogo ne okone jopuonjre mane oyudo omendago ni gin mago mogo kogno gi komiti mar NGCDF mar kar chung od burano eneno ni mibadhi ne ok okwako chenrono. Gavana mar kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga mane en wendo modhial e kinde mar nyasino mane obagi e sikund sekondar mar Nyiri Masumbi okone jopuonjre mag kaunti ma Homa Bay mondo oket maino margi e weche mag somo ka okone telo mar kaunti no biro sirogi e weche mag somo. Universities and colleges. We have mainly those two categories. But having said that, one bursary mawamiyo special interest groups. Special interest group to the extent ni nyathino okonyal kabisa. Nyathino seche moko min gi wuon gi nosetho en nyathi makich. Omiyo akwayo joranguete ni kik uwe nyathi kich mora mora bede gweng'u ka ok ochul ne basari mit odhi skul. Wabiro nikechu, jonyuolugi te obiro nikechu. Kendo jonyuolugi nyalo wuotho kata duk maonge wuoche kata nyalo rwako law achiel monuore liel makinene kobiro kucho tiwacho ni matadong' min adhiambo nikech lawe no ong'ego. Ok nikech ok onyal nyiewo law moro, but nikech odwa ni mokwongo idhi somo. Nilianza kucheza Shabik 3 weeks ago. Tu naona kwa TV watu wakicheza, naona watu wanakuja huku wanainua check vile mimi nimeinua saa hii. Nikasema ninapenda kujaribu vitu. Na sikuwa najua kucheza. Niling'ang'ana tu nika-download sijui nini na nikapata the link na nikaanza. Nikikosa pesa sometimes naambia naweza nivie 50 bob.
Aniza nizania nataka kuharibu. Niambia wewe nitumie 50 bob, ananitumia nacheza hivyo. Ilitumiwa message. Hiyo message si kuitilia maanani. Niko kwa nyumba tu, hata niko sijaenda kufungua duka. 11 ndio nilipigiwa simu. Ukue citizen by 8:30. Nilikuwa nafikiria nitapata 6 million. Sikupata. So unajua huo unaenda unafikiria utapata ile kubwa. Lakini sikupata hiyo, lakini hata hii nimepata, nashukuru Mungu. Ndoto yangu na I think nitaboost biashara yangu. Hiyo tu ndio huwa nataka sana nione ikienda mbele. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Dial *487*3# to get this song. Ramogi bende ing'eyo nonro mar gweng'u. Jakawine mano chako ya mulo. Kisumo en kama ne ji biro dwere kiate dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda kaluwore kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chendo mar ng'e gwenge wakatielo makawuono wakelo ni nonro mar gwenge yo koloni kendo mi lere nyinge chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma ei manyaka kaendi umbe landore kod ang'owa we wawinj anena Saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni koro wadonjo weche mag tuke Ramogi. Tito Okelo noloyo gonde ariyo kendo konyo klab mar Police FC loyo Nairobi City Stars kaloch mar Police duoko points e kindgi kod klab mar Gor Mahia Kogalo nyaka points 9 e chung mar lig maduong' ma pacho ka. E alap mar Danora Stadium klab mar Tusker noloyo klab mar Murang'a Seal gonde ariyo kuom achiel kendo mako motegno thuolo mar adek. Dennis Maruti nomiyo Murang'a Seal gol margi e dakika mar 19 kapok David Odoyo loyo ne Tusker gol margi mokwongo